To kapod wan mane Migori kono ero en ni jopiny ma Suna West e kaunti no ero ma Migori koro okwa mondo obed motanga kod ote machuok masani luorore mar kwayo pesa kata omenda mondo losnegi yore mag nwang'o konye apisa mar jaod bura ma kono ero. Koyango wach makamano ero e kinde romo mabe notimo kod ojende kata rowere mag Oruba Ragana e dalane, jaod bura ma Suna West Migosi Peter Francis Masara owacho ni osenwang'o maling'ling gi ywak mawuok kuom jopiny ewi jago masani wachore ni keyo ote mago eko mag chiwo kony oganda makono kokwayo gi omenda mar chwalo kwayo gi. Olieko ni ote machal kamano ero gin mago eko mag miriambo kendo chal mana mawuok kuom jowasike wechego eko mag siasa. Olero ni chenro duto mag apisa mano ero mar CDF itimo ne jopiny nono maonge chudo moro amora. Onge project mora mora mamiyo ji pesa through Facebook ni oro ne ng'ato pesa siling 115 kata siling 1000. Services mag offices ga are very free. To kendo jok mati office te including photocopy igo nono. Koro ng'ata in the Facebook mokwayi pesa katiyo gi picha na. Don't allow yourself to be conned. Kiki ye yor ne ng'ata pesa. Call any message, call Navin. Navin is the only PA I have. So kick ngata or pesa in any way. Not anybody. Ni Peter Masara uyo kodi. Iyo ni message ni anmo jombe. Ni oro ni namba moro ni wogingane. Mano is a con man. Kiki ye to kenona koni this message. Oro in all social media platforms. Mondo mijiungi that is a con man. Okon jikendo sa ni koro scale up the game. Koro ore ni ji mang'eny kabisa. Koro nakwayo the public nikikuye mundu bedi kon. Aonge account maketo miore pesa moro ni for registration or facilitation. That is a con man. Services e offices ga are free. Uchunguzi ili wale wanaotapeli wananchi wakamatwe mara moja na wapeleke kotini. Na vile wale viongozi ambao wanapanga kuleta vurugu, kutumia vijana kwa njia mbaya wakuwe investigated na ikiwezekana wakamatwe ili wananchi wa Kenya wapate huduma kwa amani.